bende biro kode. Wakili. Erokamano, aparo ni en wach malit ahinya. Wanyalo paro ni Ruaraka police station en achiel kuom police stations ma IPOA nosekayo okang' ni OCS. Kendo OCS machon makuro ne ong'adne bura mar twech kaluwore kod nek manotimore e station no. So ka gik ma kamagi pod nyalo riyo ka e station achiel nogono, to en gin gik machido chuny. Achiel en ni IPOA nyaka wuog oko koro motegno ahinya. Amor ang'ena yudo kusiwe wach mar kaka gihandle wach mar Albert Ojwang. Inyalo mana mede matin. Ang'eyo ni en wach madhi nyime e doho, but amor gi kaka gihandle. Kech namba achiel kane tho mar Albert Ojwang omuoch, to IG nowuok oko momiyo official story. IPOA biro mo debunk that official story. Ni Albert Ojwang notho nikech self-inflicted injuries. Kalure kod gik ma IPOA kod neno magisepedhe nyim doho ka gidhi nyime. Postmortem report. To gi postmortem report ka achiel kod big CCTV storage magiduogo gi recover. Nyiso ni gitiyo motegno magidhi ahinya mondo gi-restore confidence mar japiny ni ginyalo debunk the official story mar police. Correct. The other thing manyaka gitiye motegno en wach mar the command responsibility. Mineno ni ng'ato wacho ni atimo mani jatenda nowachona natim ma, so that one onego gi-invest kabisa wach mar command responsibility mondo obila kobila ong'e ni kitimo gimok ni kare ok ibi renjori e wach mar jatelo ni ng'ane nowuoyo kode, ibiro kaw ni okang' ki in kendo ibiro ne kabisa ni chik okaw ni okang'. E wach mar ndhicho bende IPOA onego bende owuok ne oko motegno ahinya. And wang'eyo ni doho osewuoyo wach mar ni obila, identification mar obila madhi oko, kata ka nitie ng'anyo, kata ka nitie chenro moro amora, gik miluongo ni public order management. Ka obila timo mano, doho osewuoyo kabisa ni obila onego bed ni bedo identified clearly. Ok wanyal bedo ni ng'ato biro to rwako balaklava ni en obiro ni en nodwa tayo wach mar public order management. That shouldn't happen. And kama notimore, to IPOA onego bed ni wuok suo moto ka ok orito ni mondo ng'ato miyo wachne, kata kaka awinjo ka commissioner wacho ni samoro giwuok on their own motion. Ka gineno gik makamagi from mbui kata media which would fwambo, to onego bed ni giwuok ne oko. And then gisensitize jopiny kabisa. Inyalo paro ni ka Kibaki nodonje telo, onge ng'ama nonyiso jopiny kaka onego handle obila mane jomibadhi. Tineno ka obila from 203 jopiny ne mako obila mane choko soya e genge mag ndara. Onego bed ni gisensitize jopiny mondo mi ka ng'ato biro kata obila ariyo to biro mako ng'ato to ginyal bedo identified, then jopiny onego tamre mondo mi kik ok unya mako ng'ani. Nyaka identify yourself ke chun jotijwa, nyaka wang'e ni jatijwa mang'a tiakure titere kanye, so that meko kik bed yo moro ma meko kendo lokre ndhicho. No mak ng'ato ni wan obila tayo bang'e koro lal kode mok nyal yude, mano ok ni kare. So at least kaka doho osebedo ka wuoye magi, chik bende oseket motegno, IPOA mondo konywa especially with regard to obila. Ang'eyo nitie weche mag custodial deaths. Thoth ji par chon ing'e ni ji ne tho e ginene ji ne tho e wach mar ginene prison, dhano tho e jela. Tidalo ni tho e mag jela ok nitie ruok. And aneno kata ka tudra kata ka dhi manyo clans na obed industrial era kata kure, iro ka jela, and that one I always thank them for. Ng'ama rito e jela ni obila mar jela en more ka ng'ama ni kani owuok. Onge oko kawo gino personal. Maki ng'ize ndiga kidwa wuoyo gi clan ni kanyo mondo ikony, to bo konyi o facilitate yes pass mondo mi ng'ano wuogi. But obila manie station to kwano ka gima ng'ano ng'ate msumbane ma ng'ano konego bed ni wuok e lwete, and therefore thoe ma pod timore, custodial death no pod timore lwet obila, mayo onego kawe okang' motegno mondo mi obed gima orumo chuth. Ano kadwa kata nodog chien. Onego bed ni gima onge, nikech obila en ng'ama onego bed ni tayo ji wach mar rito chik. Ka koro kendo en emotimo extrajudicial killings, inego ng'ato yo mok ni kare ma katiba pingo. Katiba wacho ni onge ng'ama oyiene kawo ngima mar ng'ato kogwenyore gi chik. And wang'e ni chik en ema diyieni kawo ngima ng'ato en ka doho kalo sentence kaka manyo aneno manyo timre Kisumo cha, ma doho wacho ni ong'ade ni buch nek, and therefore ngima ni nyalo kawo. Any other way onge yo madikawo go ngima ng'ato kata kaponi doho kowacho mano. So aparo ni mano gin kuonde mamoko ma IPOA onego bed ni invest ye. Mogik to en wach mar surveillance. Uneno ka wach manyo chandowa mar Central Police no, wach mar CCTV camera. IPOA onego bed ni invest e mano kabisa. Ang'e ni gibiro ywago wach budget ga ng'o gini, but onego gi invest e mano. Gi wach ni ere kaka the body camera kata CCTV cameras miketo kweni mikete. Onego bed ni mano biro konyo gi surveillance. Makata ka nitie gima otimore, to ng'ato ka ng'ato wuotho kong'e maber ni gima timo ni monitored. Gimoro amora matimo kata kaka mako ng'ani aketo ka atimo ang'o. Kech king'iyo kata CCTV
Simba Central neno kasa mane kwano ji to bila moro ga ng'ato kanya ching koro iwuoro ni kata kamani ng'ato no ken Albert Ojwang gima notimo ni ng'ama chielo no bende that one bende ko onego riti mano bonego ginon mato bila mane to mato ne ng'ama nadi mano bila goyo ni nikech ne CCTV kanyo ko bila go ng'ama chielo sama gikweno ni mopogore gi Albert Ojwang en ok onego we ni ji koro ninde wach Albert Ojwang onego non no bila mane go ng'ani mane ng'a to bila ne goyo nikech wachango nikech mane ko kaka onego bende gi handle inmates some joma gimago so I think they have a lot of work to do as IPOA mondo gi restore confidence mar jopiny Ojirange ni nitere wach midwa medo kata kamano mak na paro no gi kanyi ng'isa ni wakaw yo madundo nyakwara